kod osieko e sub-county ma Osigwe e county no Roma Siaya onyiso geno margi ni gedo ma olalo madhogoye matudo Osenge gosieko biro bero ohala kod yore wuoth kosetieke gino mabiro yawo ohala e county ma Siaya. Magi ne giwacho e kinde ma midusa mochung'ne gedo no oyango ni gisechopo atamalo 70 mar gedo mar olalo madhi muonyo omenda maromo bilion 2 kagitieko mano kanyero kagitieke e giko mar higani. Steve Biko miyowa ler mathoth. Kuom higni buora, wuoth e kind jodak ma Osenge kod Osieko osebedo matek nimar chuno ni nyaka jopiny ti kod yie mikwang'o. E higa 2021, piny owacho nochako chenro mar gero lalo matudo gwenge ariyogo, gino mabiro muonyo omenda maromo bilion 2, okang' ma jodak makayo opuoyo. Ndalo mane pok ochak los daraja ni ne waneno kane movement ne rach kabisa nikech niyudo ni ne sama ne ndaro kethre ne nitiyo gi yedhi kagolo ji bath dogo gi kocha kakelo koni. Mane yudo ni samoro vijande mane kwang'o ji ne tiyo gi siling 100 kane igolo ji mondo ging'ad kama chielo mondo ter ji kocha. But gi sani kalure gi kaka chenro ma sirikal oketo kama ber, waneno ka koro sani ndaro krach. Ne on tabu nikech sama ndalo gik dwe mar 4 ma koth chwega ahinya no ne yoni ok ne nyalure. Iyudo ka en pi ma ioro pi itiyo gi transport mang'eny japiko go bei te. Alure kod midusa David Odhiambo, gedo no geni biro rumo giko higa ni kopo jodak kod johala matiyo gi lalo no mosebedo katiyo kodgi machiegni. Sani tich mwatimo waketo gimiluongo ni bearings ma tie springs mowinjo bed ni ikete bwo chumbego mwaketo sani. Kwatieko mano to mana kaka plan mar tich noseketi kaka obiro dhi mbele, ma wang'eyo ni karom dwe mar 9 kichak itimo assessment kendo idhi yudo ka wasekalo more than 80%. Ma target marwa en ni by December this year winjo bed ni wasetieko tijni mana kaka nwapange. E kinde no, midusa David okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni kambi magero lalo no ni kod midhiero mar omenda kendo chano mar bano piende ne, kowach ni rang'iny magisechope ema dwaro jolony kod jolwedo manok, gino momiyo jotije odok chien kanyo komedo ni bang' tieko rang'iny no to gibiro medo kwan jotije. Wachno ok en adiera nikech tijni kaka nochakore ne en tich ma ne en bulk nong'eny, to sani level mwasechope mar tich watiyo according to sections mantiere. Ok dang' kambi ket ji te tich ka sections moko sani eri are not active. Ka gedo ni dhi nyime, moko kuom jopiny matiyo go lalo ni okwayo wego rak matiyo kanyo mondo kongnegi apaya mitiyo go kinde magedo dhi nyime, magi wacho ni kod bugni maketo ngimagi andaki. Ndara mwaringe mapod waringe ni giteme loso nwa kidhi gi mbele kucha kikalo mbele ka nitie kamoro mwaluongo ni Mbasara mbele ka. Ndara no nigi bugni makata mama madwa nyuol nyanyuol ne jabodeyo. Wakwani jok ma engineer gi contractor man ka sama gidhi mbele gi tijni kama jopiny ringe giteme gilosie. Ewi mano, ginyiso geno margi ni ponono gedo no rumo to gibiro yudo resruok e yor ruoth kod ohala e kind Osenge gi Loka Usigu, gino mabiro bero uchumi mar kaunti ma Siaya. Odhi konywa ni ohala ma e kind Osenge gi Osieko biro timre yo makare kendo dongruok biro medre nikech jomodak area kae ndara ni konyowa nikech moso activity matimre ka en fishing. Koro wakwayo mana sirikal marwa mondo giarashnwa jogi mondo koth mabiro madwe mar 8 makendo biro miwa hinyruok mar ndara ni kik yudgi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.